Kopogore gi manyo korom gajwanga duki weche motenre kod duoko mar penj mabende nochiwa yanga odiochieng' manyoro. Duoko mar penj mar KCSE mar higa mar 2025 makoro nyiso ni piny Kenya sudo machiegni kod goyo riti chutho ne lai mar somo mar 844 ne rwako mano mar CBE ka koro odong' mana klese 2 kende mabiro timo KCSE. Kalore kod jatend migao mar somo Julius Ogamba, ikruok oseket kare mar rwako kidieny mokwongo mag jopuonjre mag senior madonje skunde juma manyien ka moko kuom jonyuol to ginyiso ikruok mabende gintiere godo gi sane. Kowuok e penj maduong' mar Kenya Certificate of Secondary Education kata KCSE kochomo Kenya Certificate of Basic Education KCBE, piny Kenya medo sudo machiegni kod loro chutho lai mar 844. Jatend migao mar somo Julius Ogamba olero ni kata obedo ni lai machon notiego jopuonjre makare, lai manyien mar CBE dhi kelo lokruok makare kit somo ma jopuonjre yudo. As the Kenya Certificate of Secondary Education KCSE examination draws to a close with the phasing out of the 844 system, we recognize its historic role in shaping generations of learners. Yet, education must always evolve to meet the demands of a dynamic world. The transition to competency-based assessment marks a decisive step forward, one that shifts our focus from rote memorization to the demonstration of skills, values, and knowledge that empower learners to thrive in the 21st century. Wuok juma manyien jopuonjre tielo mokwongo madonje senior school mano mabiro kawo kar sekondar masani donje skunde ka migos olero ni sirikal osendiko jopuonj mar 100,000 kendo tiego mamoko e thuolo mar higni 3 mokalo ne lokruok makamano. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. A record total of over 25,000 teachers have also been promoted. To better prepare our teachers for the rollout of the competency-based education, our teachers have been retooled and reoriented to the new system. The primary objective is to strengthen teaching and learning in our schools and consequently to improve our education outcomes. Kamano bende, Ogambo yango ne chenro mar iko kuonde somo kod chike mabiro ngiro lai mar somo ni dhi nyime makare mana ni somo bwo lai mar CBE oching. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. To anchor these reforms on a solid legal and policy foundation, we will soon be presenting a sessional paper and 11 bills to Parliament for consideration and enactment. Once passed, this will help entrench efficiency and effectiveness in our education system and affirm its competitiveness globally. Magitimore kata obedo ni jonyuol moko to pod rodno kod wich bar makoni kod kocha ewi chenro mar tero jopuonjre skunde mag senior kendo gin gi to ewi ikruok makamano. Kata obedo ni skunde moko pod ni chien e ikruok mar rwako jo senior, moko to oseketo ikruok makare. Korom gajwang' dakika 16 tok saa 7 mar